Machiegni kendo piny owacho mamalo kokalo migawo mar pi okoni chudo mar oganda manoyudo lal kotenore kod gedo mar yawo mar pi ma Mwache e gwenge ma Kinango e kaunti ma Kwale dhi yudo chudo e giko mar higani. Koloso e kinde yawo ayanga gedo mar kar thieth ma Mazeras matudo yawono kod mano mar kar thiethno, jagoro mongirore e migawo mar pi Fantas Kimodho olero ni gowi manyodong mar bilion 2 osechak chulo bang' duol mar lo kata National Lands Commission chwalo negi milion 600 mondo mi ochop ne jok manoyudo lalgo. Yawo migerono dhi muonyo bilion 2 kendo igeno ni odhi tieke kochopo higa mar 2027 gino madhi jolo lai mag pige kaunti ma Kwale. Been paid in the previous administration. The current administration, led by His Excellency the President, actually came up with an extensive plan of paying the balance, which is 3 billion. And so far of that, 1 billion has already been paid and people have already been compensated. The balance of 2 billion, today also, we came with the NLC team, which they actually confirmed earlier that so far they've gotten an additional 600 million, which they are going to start dispersing from next week. Tumeweza kuona zile components ambazo Kwale zitabenefit kutoka katika mradi huu. Ya kwanza ni ambayo tumeiona leo, ambayo ni hospitali ambayo pia kutakuwa na nyumba za madaktari ambazo nyumba 3. Mbili zitakuwa na 2 bedroom na nyingine itakuwa na 3 bedroom. Na vile vile pia kuna shule ambazo tuna benefit katika mradi huu, na shule ya chekechea pia ambayo ni Mwache Dam, pia Mwache ECD pia tuta benefit nayo hapa.